who are saying that you are doing nothing. But I wonder whether they live in this country. I have lived in this country for more than 80 years. And Your Excellency, I can tell you that the type of energy you have, moving all over the country, jumping up and down, I have never seen any president doing that since I was born. I've never seen. This kind of work which you do to the people is only done during campaigns. Some people might say that you are campaigning throughout. But campaigning throughout is, it's God-given. If it is campaign, I don't believe you are campaigning. What I believe you are doing, you are inspecting development projects, and I see, even when you come to pray like this, the leaders who come before you here are pleading with you to do some things which have not been done. Because development can never end. It will go on and on and on, and nobody will develop this country and say, I have now finished development. If America is still developing, how can Kenya ever reach there? We have not reached even a quarter of them. But we want to reach there very soon. We want to go to that first world very, very soon. And I can see the measures which you are being taken by Kenya are going to take us there. Eta kwachelo bende en jatend duond burano mano mar DCP mano Rigathi Gachagua wuoko kendo koro soko wang' piny owacho mochayo kuom tiyo kanyo koda jonjore e timo tim mag maundu e pacho ka. Gachagua wacho ni tim mano otimore kama bende jonjore nomonjo kanisa no mano mar All Saints Cathedral e kendo bende kweth mag jopiny moko ne kolo i chik mar omenda mabende nosom kata budget manosom e od bura kod jatim gombo weche mag omenda ok en gino makare. Ne okakono makende mar wach jotelo moko wakati wa Moi ambaye alikuwa dikteta mbaya. Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Joya walimpiga nje ya kanisa. Hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi, blank check, to have goons finance them to cause terror against the people of Kenya? Unakumbuka tulivamiwa pale kanisa Witima ACK Church. People will emulate those who are funding them to grow and to become usable citizens who are going to give Kenya a name, not in a bad way, but in a better way. We want to urge the youth of Kenya to desist from being used. This country belongs to you. What you are called and paid to destroy is your very own. It is your future. It's the future of your children and your children's children. Let us all say no to what is wrong and adopt a life of being truthful always. We urge Kenyans not to be calm, but not in fear, because God is on the throne. We must not allow intimidation to rob us of our freedom of association, expression, and worship. We must be steadfast in doing the right thing always, knowing that God is on the throne. In Isaiah, he talks of walking with God and walking before God. Walking with God means aligning your thoughts, your actions with what God requires of us. But also walking before God means we walk knowing there is one above us whom we have to account to. We must be held accountable. Wach makamano nomiyo jalup jatend obila mathurkane mano migosi Douglas Masengeli ne wuoko kendo koro wach no bila biro mako jogo duto manotimo tim mar monj makamano kama bende nogolo siem ne jotelo mag siasa mondo mi obed motang' ahinya biro ni kata gin bende ibiro makogi kadiponi gimbe siasa ok bi kethi kod ng'ata ng'ata kama bende nowach jotelo mabende wuok e gwenge mag siasa
ok bi kethi kod ng'ata ng'ata kama bende nowach jotelo mabende wuok e gwenge mag Mount Kenya West koro ni nyalo timo dwachgi to ok gibi tamo oganda mag Mount Kenya East e chung' margi e siro jatend piny masani. Duku bende wacho ni mae kinde mabende chung' margi e siro jatend piny masani. Duku bende wacho ni mae kinde mabende koro nyaka ginene dongruok giyudo bende nowacho ni kata mana tok yiero ma higano manyien gibiro chung' kod jalup jatend piny owacho masani mano Profesa Kithure Kindiki kaka wuodgi mag ng'iyo e chenro mag telo mabiro. Wakati ya kupata matunda kufuatia ile damu ilimwagika na majenerali wetu imefika kupitia kijana wetu Profesa Kithure kupitia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki. Mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore ka muting'o nyaka jakom mano nyaka jakom mano mar KEMSA Samuel Tunai ne okawo kon makende mar nese jok makwedo piny owacho ma sani kowacho ni ok gine chenro ma piny owacho timo mag dongruok kama nowacho ni chenro mopogore opogore koro ichwal ne jopiny e yo makare. Serikali ya William Samoei Ruto inajali Mkenya aswa yule wa chini. Iwe wewe ni mfanya biashara, iwe wewe ni mtu wa mjengo, mama mboga, wewe ndio tunashikilia. Kwa sababu ile agenda tulikuwa tumeweka 5. Agenda ya kwanza ilikuwa mambo ya healthcare. Sisi tumegusa mambo ya agriculture. Nimewaambia mambo ya fertilizer. Agenda ya 3 ilikuwa ile ya MSME ama wale wafanya biashara wadogo wadogo. Na tumeona juzi tu vijana wetu katika kila wodi, na MCA anaweza akatuelezea, katika kila wodi rais amechukua vijana 70 wakapewa 20,000 50,000 ndio waanzishe biashara ile ndogo ndogo katika ile mradi ya Nyota. Na pia agenda ingine ni ya housing na infrastructure. Tumeona masoko inajengwa kila mahali, tumeona hapa Narok manyumba imejengwa. Weche gibiro ne achiel kachiel kokalo e rameny mar Kala TV, janeno mara ka wakawo thuolo mar yweyo matin bang'e waduogo kod moko mathoth. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung' piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. E weche mamoko en ni jokanyo kwethno mano mar Linda Wananchi odiochieng' mano makono ni ne otimo siasa mag e gwenge mopogore opogore mag Central Kenya moloyo e kaunti mano ma Kiambu. Jotelo go ikuga moting'o gavana mano ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna, jaod bura Paul Ongili kata Babu Owino e kind jotelo mamoko mag jood buche nomedo dhi nyime kod se piny owacho ma Thurkani kuom mano ma giwacho ni ok osebedo ka koro dewo ratiro mar oganda. Gavana ma Siaya James Orengo nowacho ni piny owacho motelo kod William Ruto oselal kanyo kod ngima. Gino mabende koro giwacho ni miyo ging'ado gi duol achiel ni gibiro siro jatend piny owacho no e tielo mar ariyo. Oganda go eko nokwayo jopiny e gwenge mag Ukambani duto mondo mi kik wuodgi kod siasa moro amora to giyie gisir telo no mantiere.
chung mag kauni koro ni kidek medo kelo lit mar siasa gweng' makono wira ni jatende duond burano mar Wiper Kalonzo Musyoka bendo osebedo kaka nyiso dwaro mare mar dwaro kom mar tend piny owacho e yiero ma higano manyien. Ne giwuoyo kama. We have seen a lot of improvement in works done by the government, especially on the side of health. Recently, most of our people had to suffer a lot when they went to hospitals, but now through SHA, they are getting assistance. We have seen a lot of improvement in housing schemes. Roads are being opened elsewhere, markets and other things. And for this matter, we want to thank government for what they have done as far as the concern of the country is concerned. And we asking for peace and tranquility in this area so that whatever is being done. Ado Dinga owacho ni koro lony en gino maber kendo koro biro konyo jomatindo e wuotho malach e ngimagi makingo to koda sombgi mar kata kachi koda tich matek ma gisetimo. Ka bende jatelo ne okakon makende ma ji jopuonjre mondo mi oyie one ni otiyo koda lwasi mag lony magin godo makare. Kamba bende jotelo mopogore e katiruok nogo koda jopuonjre bende ojiwore kanyakla achiel ka giwacho ni tiegruok ma giseyudo en mano makare kendo ne gikwayo jowetegi mondo mi oyie oyud tiegruok ma kamago manyalo biro konyogi e loko ngima oganda. To the 78 graduates, today marks the end of one simple but profound belief that the future of healthcare in this nation depends on the character of those who deliver it. Clinical competence matters enormously, but so does integrity. So does compassion, so does the quiet courage it takes to show up for a patient when the system around you is stretched thin. The reason as to why I studied medical billing, I am passionate about helping and saving lives. And I would inspire anyone who is out there to come and join John Charles. There are a lot of opportunities, like immediately when you're done, you will be taken to our hospital, that is RFH. You will be trained and you'll be perfect to go out there and you'll be ready for the opportunities that are outside there in our world. Thank you. Eweche mamoko bende eni seyo koni koda kocha koro keti ewi telo maduong' bucha saman mar ODM e kaunti mano ma Busia. Kwa hiyo harakati tena alikuwa anaongeza risasi ya pili. Ikapata kijana mwingine. Huyo kijana alikufa kwa niaba ya papa Teddy. Hiyo itakuwa vifo za kwanza. Siku ya pili wakaua tena mtu mwingine Mabati. Siku ya tatu wakaua mama mwingine tena Posta. Watu 4. Na hii vita vinavyoonekana vyote ni vita vya kisiasa. Makosa yenye imetokea tu leo ni baba kukufa. Ndio shida hizi zote. Watu wenye wamebaki wanaangalia tumbo zao. Wajaluo waende kwao. Wajaluo waende bila vitu walivyo kwao. Na mimi naambia Mjaluo aende, nesi itakuwa ni Kikuyu, nesi itakuwa ni Oria, nesi itakuwa na sisi hatukubali hiyo. Sisi hatukubali hiyo. Hatutakubali kuonyeshwa kwa njia ya ukabila. Sisi kama jamii ya Busia Town tunaishi kitu kimoja. Viongozi wa ODM murudi chini muangalie. La sivyo vijana watakufa zaidi. But sisi naye hatutarudi nyuma. Hatuwezi kuwa kwa serikali ya muungano na hiyo serikali ndio inatumaliza. Hii oda inatoka juu. Inamaanisha ni hizi serikali mbili zinatuua. Ongea. Hizi serikali mbili zinatuua. ODM na UDA zinatuua. Tusidanganyane hapa tunakuja kupakana uchafu. Lazima tuambiane ukweli. Watu wako na pesa, sisi hatuna na pesa. Sasa kuja kwa